Cha Ufunuo 2 mondo wawinj ni to Nyasaye to wacho ang'o. Ili tusikie kwamba Bwana anasema nini. Wawachne amen. Amen. Wabiro dhi adhiya mos mos kama. Ndik ni malaika mar kanisa man Efeso niya, magi e weche mag jal momako sulwe abiriyo e lwete korachwich, ma wuotho e kind teche abiriyo molos gi dhahabu. Ang'eyo timbeni gi chandruokni gi kindani, kendo ang'eyo ni ok inyal yie gi joma richo. Ni temo jogo ma luongore ni joote to ok gin joote, kendo ni nwang'o ka gin jomiriambo. In gi kinda kendo ne idhil nikech nyinga, kendo ok iseol. To an kodi gi wach ni iseweyo herani mokwongo. Omiyo par kuma niaye kipodho, to lok chunyi kendo ti tijego manitiyo mokwongo. Ka ok itimo kamano, to nabi iri mi anagol tachi kare, mak mana kiloko chunyi. Kata kamano, wach maber ma in-go ema ni isin gi tim jo-Nikolau man an bende asin-go. Ng'at man gi it mondo owinj gima Roho wacho ne kanisa. Ng'at molocho anamiye chamo olemb yadh ngima manie puoth Nyasaye. Ei, wawachne amen. Aparo waduto wawinjo gima Nyasaye owacho. Nafikiri wote tuwasikia chenye Mungu anasema. Nitie wach kanyo malich nyowuoyo. Kuna jambo hapo ya muhimu zaidi. Adwa ni ket pachi mos ting'i anena diere mane idonje warruok. Nataka uweke wazo lako polepole, utazame wakati uliingia katika wokovu to kod sani na wakati huu. Be nitie pogruok? Je, kuna tofauti? Diere machon mane idonje warruok kane lemo owuok ni ji dhi, niwuok kendo nidonjo chon. Wakati uliingia kwa wokovu, kama maombi inaenda pahali, ulikuwa unatoka mapema. Kendo samoro in mane ikwongoga e kanisa. Pengine wewe ulikuwa wa kwanza kuingia kwa kanisa. To tinde mano ok itim. Na siku hizi hayo hautendi. Adwa nawuo kodi mos mondo ing'e ang'o omiyo mano ok timreni. Nataka tuongee polepole ili utazame kwa sababu gani hiyo hayotendeki. Nyiso ni nitie paro moro modonjo kata ng'eyo moro kata lony moro. Inamaanisha kuna uwezo fulani ama ukujuana fulani imeingia. Koro Nyasachwa to wuoyo kodwa onyango sani. Mungu wetu ananena nasi na mchana kutwa. Mondo kaber to kik wadhi kaka wadhi. Ili kama ni vyema tusiende vile tunaenda. Kendo kata wach Nyasaye kigonwa simu kidwaro mondo mi wadhiye. Hata neno la Mungu haifai tupigie simu ili tuende. Onego bed ni kwadhi wach Nyasaye to wawuok sama owinjore monego bed ni wachopo kuno. Vyema tukienda neno la Mungu tutoke na wakati unaofaa, tufike wakati unaofaa. Weche moko iwinjo kopuoyi godo ni joma richo timon godo mano Nyasaye oyiego. Mambo lingine wasio kuna sifa nayo kwamba ukubali na wale walio wabaya. Weche mag ajuoke oyie ni okihero mano Nyasaye oyiego. Mambo za waganga pia haupendi, Mungu amekubali. Ni to kata kamano, lakini la sivyo. Tinde ok ihera kaka nihera chon. Upendi Mungu ulipopenda wakati wa kwanza. Wang'i ane kanyo kwa makini. Watazame hapo kwa makini. Ere kindi gi Nyasaye chalo nade nyathiwa? Hapo kati yako na Mungu iko vipi? Be nitiere paro moro mosedonjoni? Kuna wazo fulani imeingia kwako. Ng'eny ji sama gidonjo gi ber, wengi wataingia wanakuwa. To ka ng'ato Nyasaye oseting'o malo, mtu Mungu akinue juu, samoro Nyasaye oyawone yo moro, Anafungulia njia fulani. Samoro Nyasaye omiye mich moro. Pata cheti fulani. Obed kata jawer madende e kanisa. Hata ni wanyimba ambao nyimba kwa kanisa. Ah, onge maber ni koonge to gino ok timre maber. Kama hapo Koro ibiro yudo ka olewo mondo migap mare chak nen. anachelewa ili uone upungufu wake. Adwa napar ni mano ok berie mbele Nyasaye. Nataka nikumbushe hiyo sio vyema mbele ya Mungu. Parie kuma Nyasaye nogolie kipodho. Kumbuka pale Mungu alikutoa ulipokuwa. Parie kama ne intie mane Nyasaye ogolie. Kumbuka pale ulikuwa penye Mungu alikutoa. Parie kuma ne intie mane imokie otodo. Kumbuka pale Mungu alikutoa wakati kwa popo. Ni to tinde ok idwar timo dwaro mar Nyasaye e wang' sa. Tena penye Mungu anataka. Jehova koni parie kuma nipodhe. Unasema kumbuka mahali ulipo. Parie kuma nogolie. Kumbuka pale Mungu alikutoa. Wawachne me. Amen. Iwinjo. Nasikia. Nitie sida moko ma wan mwamo kod kendwa wawegi. Kuna tatizo ambalo sisi tunatoweka. Kendo onge ng'ama kelo kata dichiel. Kuna mwenye analeta wakati mmoja. Kech kikia to mano rach e mbele Nyasaye moloyo. Kama hujui hiyo ni mbaya mbele ya Mungu. Ka in gi mich moro, Ukiwa na checho fulani tidwa ni mondo obedo ni kanyo onen ni kare kaonge to gima kama ok nyal timore. kwa kako hapo msiko au Koro kama ni Nyasaye gore piny nikech in. neno la Mungu inaanguka kwa sababu ni wewe. Mano ok mar polo. Hiyo haifurahishi mbingu. Ma emomiyo akoni niya, Hosa na kuambia hivi. parie kama ne Nyasaye ogolie. Kumbuka penye Mungu alikutoa. Parie kuma nogolie. Kumbuka penye Mungu alikutoa. Chiew mondo ijiw gima in go. Kaa ukase chenye Kapok orumo. kabla haijaisha. Wawachne me. Amen. Akia iwinjo nade? Juu unasikia vipi? Iwinjo. Nasikia. Ngima ma in go en mar Nyasaye. Maisha ambayo uko nayo ni la Mungu. Mich mitiyogono bende mar Nyasaye. Hiyo taji ambayo uko nayo ni la Mungu. Samoro ng'ato ne onge nyathi, Pengine mwingine hapo na mtoto to olamne ma Nyasaye otimono mobedo gi nyathi. na kupitia kwa maombi Mungu ampea To mtoto. kendo nyathi koro keto mbele moloyo wach Nyasaye. Anaweka mtoto mbele kushinda neno la Mungu. Samoro ng'ato ne onge dichuo, Yeye Mungu akiwa na to Bwana. Nyasaye otimone ng'wono mobedo gi dichuo. Mwema akakuwa na Bwana. To kendo oketo wachno mbele moloyo wach Nyasaye. Bwana ameweka mbele. Koro wachno ok mar polo. Sasa hiyo pingo haiwezi furahi. Eh, mama parie kuma ne intie. Kama kumbuka pale ulikuwa. Parie kama ne Nyasaye ogolie. Penye Mungu alikutoa. Parie kuma nodanie kipodho. Kumbuka pale ulikuwa unaanguka. Parie otodo mane Jehova ogolie. Mtoto ambaye Mungu alikutoa. Koro nitie mondo ijiw gima in go. Wakati bado yuko kasi Kapok opodho. kabla haijaanguka. Kapok olwar piny. Kabla haijaanguka chini. Wawachne me. Tuseme neno. Akia iwinjo nade? Juu nasikia vipi? Iwinjo nade nyathiwa? Nasikia vipi mtoto wetu? En adier Ni ukweli ni kinyalo dok, kila ng'ato nyalo dok kaka nochako. kama tunaweza rudi kile Mungu aliyotoka alitutoa. To lweny maloyino ok nyal loyi. Hilo vita bado kushinda itakushinda. Gimomiyo lweny loyi, Kwa sababu unashindwa vita. ka koro kanisa wani Vile hapa kanisa letu nyalo neno ni ah, ng'ane wuoyo marach, nijaona kwamba fulani anaongea vibaya. e an ok dewa, Mimi hawanikubali, an ok ong'eya. mimi hawanijui. Tadwa napar ni kawuono Nataka nikumbushe leo, ni ng'ama onego ng'eyi en Nyasaye. inafaa kujue ni Mungu, Be ng'ama onego dwari en Nyasaye. kupata ni Mungu. Nyasaye ma pok ong'eyi Mungu ni hakukujua kata ok odwari hata hakutaka to onego bed ni marach. vyema kusudi. Jomoko we kata lemo Ile naacha maombi ni nowuona marach tunaongea to vibaya, Nyasaye pok owuoyo. Mungu hajanena. Samoro dhano emowuoyo. Yule Jal walamo yule mtu en Nyasaye manie polo, aliyekuwa mbinguni, ok walamo dhano. tuombe binadamu. Ji otenore e weche maricho. Watu wameegemea kwa mambo mabaya, Okuodha, nimesengenywa, ok nena, hawanitazami, ok dewa. hawanijali. Koro onego wang'e ni ok Nyasaye to en ng'a, Vyema tujue kwamba Mungu ni nani, to ng'ama ok dewino to ng'a, mwenye kujali ni nani, to ng'ama ok nenino to en ng'a. mwenye kutazama ni nani. Koro Nyasaye to neni seche duto, Mungu anakutazama kila wakati, kendo en odewi sa te. yeye anakujali kila wakati. Koro dwani wapogo Nyasaye to kod dhano. Tofautiana ni Mungu na binadamu. Kawuono godhiambo, Leo na mchana adwa mondo wawinjre kodi nataka tusikizane ni kawuono kwamba leo onego dhako jiw gima en go, mke akase chenye ako nacho. dichuo onego jiw gima en go, Akase chochote anacho. jotich Nyasaye onego jiw gima gin go. Mungu akase chenye wako nayo. Eh eh, joma nigi mich nigi problem Walikuwa na leo kendo gitiyo go e yo marach. tena wanatumia vibaya. Ni we kaka dhi e chokruogno, Hawacha hata nienda kwa onge gima biro timore maber. kutatendeka vibaya. To kotino oganda, Atimiki mwenye otiyo ne Nyasaye. kutumikia Mungu. Koro onego wapog oganda Vyema tofauti to kod Nyasaye. na Mungu. Iwinjo nade? Nasikia nini? Kindi gi Nyasaye chalo nade? Kwa kutumikia Mungu ni vipi? Onego ijiw gima in go, Vyema ukase chenye uko nayo. kendo onego ijiw gima in godo matek. Kasi uko nayo kwa nguvu. Awacho niya, Asema hivi. sa oromo in-go. Mtu kazi ni bora. Kokijiwo. Usipokaza. To wach wach moro marach. Sema jambo lingine Ma mbaya. Nyasaye owacho. Hapo Mungu anasema Dongruok onotachi. atatoa Nikech ok itim dwaro mar Nyasaye. tende chenye Mungu anataka. Wating' badwa ne Ruoth. Ni mkono kwa mfalme. Iwinjo nade nyathiwa? Nasikia nani? Kindi gi Nyasaye chalo nade? Yako na Mungu iko vipi? Kindi gi Nyasaye chalo nade? Yako na Mungu iko vipi? Kare Nyasaye pok ochwanyowa. Mungu bado Be hajatukataa. Nyasaye pok owuoyo marach. Nena vibaya. Ngima ma wan go Maisha ambayo tuko nayo en mar Nyasaye. Ya Mungu. Ma tong' ne chule. Kama tunalipa Ok wanyal chulo. huwezi lipa. Thuolo nitie Wakati upo mondo ing'i kindi gi Nyasaye. itazame kati yako na Mungu. Mondo ilos kindi gi Nyasaye. Inesi kati yako na Mungu. Mondo mi gima timore ni ni Hiyo kutendeka hivyo. lweny maloyino Vita maana kushinda. ok bi loyi Haitakushinda. kiloso Ukitengeneza kindi gi Nyasaye. yako na Mungu. Lweny maloyino Vita na kushinda. tuo maloyi odino Moja maana kushinda kwenye maisha. ok obi loyi Haitakushinda. kiloso kindi gi Nyasaye. Kati yako na Mungu. Thuolo nitie kawuono Ipo leo. mondo walos kindwa gi Nyasaye. Kati yetu na Mungu. Wachno ok mor polo. Sababu ya haifurahishi. Polo ok mor. Mbingu To haifurahishi. nikech Kwa sababu watimo dwaro wawegi to mag Nyasaye to waketo tenge. Wawach ni amina. Amen. Iwinjo nade? Unasikia nini? Ne kanyakla mar Jokristo, Kwa umati wa Kristo, in gi jirendeni, una jirani yako, ang'o miyo ok ginyal luwi? kwa sababu gani hawezi kufuata? Samoro olemo minyago ok ber. Pengine matunda ambayo unatoa si vyema, Ok en olemo mamiyo nying Nyasaye duong'. sio matunda ya kupea Mungu ukuu. Samoro wach moro ni kuomi. Pengine kuna jambo lingine kwako, Samoro ka in kuno iriambo. pengine ukiwa pale unasegenya, Koro mondo mi jirani luwi, ili jirani yako akufuate ok yot ahinya. sio rahisi. To nikech ang'o? Kwa sababu gani? Oneno wach moro kuomi Anatazama jambo lingine kwako, ma ok onego ne e kuom jatich Nyasaye. Tazama kwa mtumishi wa Mungu. Wan wan jotich Nyasaye. Nasi ni watumishi wa Mungu, Ok onego bed ni lowa. sio vyema tushinde. Onego bed ni wan obedo joloch. Sisi ndio tutakuwa washindi. Loch yudo ok yot. Ushindi kupata si ngumu, Loch chopo be ok yot. kufika kwa ushindi si ngumu. To owacho niya, Anasema kwamba ka omako wechegi, ukishika hizi to maneno gima mono chopo e loch. shinda kushinda kwa ushindi. Ang'o? Nasema nini? Kawuono Leo e piny rogo ka hapa Roho e kaniswa ka katika kanisa letu adwa ni ka watiyo waduto tukiwa hapa to wachak wuoth manyien uanze mwenendo wa walok pachwa kutanguliza mbele mondo mi ing'eri ili ujue ni to an ng'a mimi ni nani to kosewara nao kwa onego atim ang'o nifanye nini kosewara napokoka onego aluw ang'o nifuate nini wawach ne ber sema amen opako Ruoth. Amen. Akia ka bende ineno kari, Sijui kama unaona pali pako. be ineno kari gi Nyasaye. Je, unataona pali pako na Mungu? To nikech Kwa sababu mano e gimomiyo ok wanyal chopo lek marwa. hiyo ndio maana hatuwezi fika ndoto zetu. Kichako wuoth Ukianza mwendo tigori gi e kore. na unafika katikati, Kichako ohala ukianza biashara to ohala gore piny. biashara inaanguka. Nikech iketo dwaroni mbele. Weka mambo yako mbele. Kiseyawo ohala Ukiyafungua to biashara, kata chieng' lemo hata siku ya maombi ineno ni timo adi moro. unaenda kwa biashara lako, Mano nyiso ni dwaroni iwuon ema itimo. mahitaji yako ndio unataka, Dwaro Nyasaye ok itim. zile za Mungu umeacha. Koro adwa naparni Nataka nikukumbushe ni Nyasachwa kwamba Mungu wetu e wuon gimoro amora. mwenye chochote, Nyasachwa Mungu wetu ema nyalo yawoni yo. atafungulia njia, Nyasachwa Mungu wetu ema nyalo go kodi okang'. atapiga na wewe. Samoro jomoko donjo ka nigi mwandu, Kama wakiwa na mali, mwandu ni e lwetgi. mikono yao Sama tin mwandu rumo, ile mwali iparo ang'o momiyo? lakini nini imetokea? Adwa naparni Nataka nikukumbushe gimomiyo gino rumo. kwa sababu hiyo mali Ok itim dwaro mar Nyasaye Mungu anapotoa titimo dwaroni in iwuon. unatenda matendo yako, Kendo samoro mwandunigo pengine mali zako dhiyo e yore mag piny mang'eny zinaenda katika mambo za duniani mingi moloyo yore mag Nyasaye. za kushinda wakati za Mungu. Nitie wach moro adwa namiyo akia ni thuru kama otimore. Jambo nataka kukwambia hapa kwingi inatendeka, Wan gi gimoro iluongo ni Kosamu. nasi tuko na kitu inaitwa kikundi jina ya Kosamu. Iyudo ka mine oting'o kombe kombe. Utapata wamama wamebeba maviti Kendo giringo ka sa olewo kech ibiro gogi fain. tena wanakimbia, muda imeenda, watapigiwa faini. Tapenjo Nyasachwa ni bende wan ka walewo to waringo adier kwadhi. Na huyu Mungu wetu tukichelewa tunakimbia kweli tukienda. Koro Kosamu waketo mbele moloyo Nyasaye. Sasa mambo za kikundi tumeweka mbele kushinda. Madong' ni wach Nyasaye wamiyo thuolo mwamiyo Kosamu. Kama tunaweza peana Mungu neno la Mungu mbele, Chon lwenje ni koro wan mabor. vita tungekuwa mbali. Amen. Yawa nyaka lewni motwang' ne Kosamu. Hata mpaka nguo iliyoshonwa na kikundi Omera lich. ni nguo zime Maditong' itwang'o gi ne Yesu wane. kama ni za kushona na Yesu, Ai nikoro chokruogwa lich machalo nade. tungekuwa vinguo ndizo Opako Ruoth. Bwana sifa. To bende uneno wachni. Kwa vile Mungu hawezi kutendea. Jehova wacho ni tema ne u. Ndio wanasema utijaribu. Kaka yaw dirisha mag polo. Kama sitafungulia Gimomiyo ok onyal yawo. kwa sababu hawezi fungua. Oyawo mana matin. Anafungua kiasi tu. Nyasaye ng'iyo chunyi. Mungu anatazama moyo. Oneno ni koyawo ni saidi. Akifungulia yeye To kata lembwa ni samoro inyalo weyo. Mungu yetu tunaweza acha. Opak Ruoth. Bwana sifiwe. Wating' badwa malo. Mkono kwa Yesu. Koro gima adwa tim Yeye tunataka tutende. kawuono Leo walokuru pachwa tubadilishe roho yetu mondo mi Nyasaye otimnwa ili Mungu atutendee. mondo mi wago okang'. Ili tupige hatua. Amen. An mawuoyo kodi ni Nani naotongea na ok awuoyo e gima oloya. Siongei kitu ambayo nimeishinda. Awuoyo e gima loyo. Kitu ambayo nimeshinda. Amen. Amen. Opak Ruoth. Bwana sifiwe. En mana ng'wono mar Nyasaye. Ni rehema tu la Mungu. En mana ng'wono mar Nyasaye jolweny. Rehema tu la Mungu wetu wa vita. An ok romo achung' e dieru ka. Mimi sio vyema nisimame mbele zenu. To tok fwenyo Nyasaye. Baada ya kutambua Mungu, Gi tok fwenyo ni Nyasaye opogore gi baada ya dhano. kutambua kwa Mungu ni tofauti na binadamu. Opak Ruoth. Bwana sifiwe. Tok fwenyo ni Nyasaye en Nyasaye. Baada ya kutambua kwa Mungu ni Mungu. Be ok adwar dhi kaka ng'ato dhi. Sitaki niende vile binadamu anaendelea. Adwa nadhi ki an kinda gi Nyasaye. Yako na Mungu. Omiyo aseneno ng'wono. Nimeona nimeona rehema. Mae momiyo adwa naparni Maana kama nikumbushe leo. ni kama intieno. Pahali penye upo. Kanyo ok kari. Hapo sio pako. Gimomiyo in kanyo. Uko hapo Koso. ni kukosa. Timo dwaro mar Nyasaye. Tenda vile Mungu anavyotaka. Wating' badwa malo. Ni mkono kwa Yesu. Wawachne amen. Tuseme amen. Akia ni be ineno kanyo. Je, unatazama hapo? Muma cha wacho ni kiloko pachi Biblia inasema kwamba ukibadilisha wazo lako, to Nyasaye dhi bedo kodi Mungu machiegni. atakuwa karibu nawe. Amen. Amen. Eh, jodalawa, usalo mawacho no, mana ji aya ne gari. Wenzetu hiyo kikundi watu wanakodishwa gari. Onego bed ni ng'ato dhi gidhi neno dala mar wadgi moro. Vyema waende kutembelea wenzake huko fulani. Koro iwero terane e odi madala. Wanaimba hizo nyimbo wa kwanza. Iwero mera piny lich. Wanaimba nchi mbaya. Opak Ruoth. To dada no miye thuolo ne dada kata one kende nikech gino wuok kende kodwa wer ne Nyasaye. Huyu dada tatama tu peke yake. To kae kata mana were moko wer. Hapa kwa hekalu hawezi hata kuimba. Oketo weche mag piny mbele Weka mambo za dunia mbele. moloyo weche mag Nyasaye. Sina neno la Mungu. Adwa naparni Nataka nikumbushe ni kawuono kwamba leo wami Nyasaye thuolo mokwongo patie Mungu nafasi. mondo Nyasaye ogo kodwa Ili okang' tupige nasi hatua. mondo Nyasaye oting'wa malo. Tuinue juu. Akia ka be iwinjo wachno kimiyo Nyasaye thuolo mokwongo Mungu nafasi ya kwanza. Nyasaye be biro go kodi okang'. Nafasi ya kwanza. Kama intie no kari Lakini huko sio pako. wawachne ber. Tuseme amen. Wawachne ber. Tuseme amen. Ne wandiere moko Nasi wakati fulani ibiro e kanisa unakuja kwenye kanisa tiyudo ka ji pod onge. unapata watu bado hawako. An mano mor mara. Hiyo ni furaha kwangu. Miya thuolo mondo alem monde. Na nipea nafasi ya kuomba. In sama idwa ni ji obi monde. Wewe unataka watu wakuje To kwako. aneno parni in mondo gikuongi. Wewe ndio ufao. Mano ng'iyo kindi gi Nyasaye mondi. Kwanza kwanza yako na Loso kindi gi Nyasaye. pesa kati lako na Mungu. Mondo kindi obed maber. Yako kuwe sawa. Opak Ruoth. Bwana sifiwe. Wan wan nyithi Nyasaye. Nasi watoto wa Nyasaye oherowa. Mungu anatupenda. Wan ok watim dwaro mar Nyasaye. Vile Mungu anataka. Amen. Amen. Opak Ruoth. Bwana sifiwe. Akia be uwinjo kanyo. Nasikia hapo. Eh, jomoko donjo nyaka ka ji nosedonjo Wengine wanaingia kama watu walisaingia eka gibiro. ndipo wanakuja. Jomoko dwa ni ji ochokre mondi. Ninataka watu wakusanye kwanza. Koro kitimo mano Nyasaye ni oh, Sasa ukitenda haya Mungu anatazama anasema ni odwa ni ji obi mondi. anataka watu wakuje Koro in kwanza. ema onego ichop mondi. Wewe wafaa urauke wa kwanza. Eka Nyasaye mondo otimni. Mungu akutendee. Wating' badwa malo. Ni mkono kwa Yesu. Iwinjo nade nyathiwa? Unasikia vipi mtoto wetu? Opak Ruoth. Bwana sifiwe. Adwa napar ni kawuono. Nataka nikumbushe leo. Ni kawuono Na kwanza leo Nyasaye mokelowa ka. Mungu ambaye tuleta hapa Wadwa ni ogoli kanyo. nataka tuwe hapa. Mondo oketi kumachielo. Weke pale kwingine. Nyasaye Mungu mokelowa ka. aliyetuleta hapa Wadwa ni ogo kodi okang'. akapiga nawe. Nyasaye Mungu mokelowa ka. aliyetuleta hapa Wadwa ni oting'i malo. To onyalo mana ting'i malo kuinua juu kitimo dwaro mare. vile anavyotaka. Opak Ruoth. Bwana sifiwe. Opak Ruoth. Bwana sifiwe. Eh, jodalawa ma wach malich. Wenzetu, hii ni jambo muhimu. Kendo an believe ma an go Tena mimi ninaamini ya kwamba ni japiny ok onego lowa. yule wa duniani asifai atushinde, Ok onego lowa. sio vyema atushinde. Apinje gilowa nade? Wanatushinda kwa sababu To gani? Nyasachwa wuon gimoro amora. Wetu ni mwenye chochote, To gimomiyo ginyalo lowa? kwa sababu wanatushinda Koso timo dwaro mar Nyasaye. kosa kufanya chenye Mungu anataka. Wawachne amen. Sema amen. Opakuru. Bwana sifiwe. Ka wadwa ketane pachwa mos Hapa tutaka tuzame kwa upole mondo wang'iyane. ili tuzame. Wan gi jodolo mag Nyasaye ka. Kuna ukweli wa Mungu hapa. Kata kupenjo Hata ukuuliza